Kamano mara maintie jere madolwe TV en kine makare maindi ne cheno mar Kuku mar Wach mabende koro achiel kachiel wadwa rango weche go mag lokruok koni kod kocha mabende koro ne okel kod migawo no mochung' ne weche mag arita kwe mai pacho kaindi cheno mabende ne ochopie kod jatend piny owacho ma pacho kaindi antiere studio kaindi kod jalendo wadwa obiro nyiso nyinga achiel kachiel kabende wadwa ng'injo ni weche gi matindo tindo kaka ne gibedo arwaki studio ero kamana ina Jeff an Evance Odhiambo mana kaka Jeff owacho wadwa ng'iyo weche ma umuoch kawuono omakore gi weche mag obila weche mag arita. Your Excellency, at the beginning of the year, you gave us a number of instructions on what you wanted us to do in the security sector. First, you gave us your vision that you wanted a conversational and an inclusive framework of continuing the reforms in the security sector. And this, Your Excellency, caused us to begin deep consultations with various stakeholders in this sector, which have culminated in a number of things, including the report that we are going to hand over to you shortly, Your Excellency. And at this stage, I am very, very grateful to the many Kenyans in their various formations, especially non-state actors in civil society organizations, constitutional offices, who have worked with us in trying to fulfill your vision and the work that you have asked us to do. Secondly, Your Excellency, you asked us to ensure that we deepen and institutionalize the coordination of national government so that the multi-agency approach to providing security becomes the way of life in the security sector. I'm happy to report to you, Your Excellency, that throughout the year since January we have been working on that, and I want to thank our colleagues in the field especially who have deepened this and tried to institutionalize it. Thirdly, Your Excellency, on the 17th of July you directed myself and the Inspector General of Police to now look at the next phase of police reforms and ensure that we take a new leap to addressing the security sector providers, especially their welfare, and addressing how they work. I am very happy to report to Your Excellency that working with a huge technical team of colleagues in the sector, led by our 3 PSS, the National Police Service, and several constitutional office holders, we are handing over to you a report that Your Excellency translates your vision and the guidelines that you have given us on how you would like the security sector to be managed in the country. Evans, aneno ka Kir Kenyatta kachiel kod jatend migawo mar weche mag arita kwe mano Fred Matiang'i ne obedo kod romo mar tipo mag obila kendo lokruok koni kod kocha aneno ka oketi. Ka wachako to iparo ni romo machalo kama indi pek ne ni kuma chalo nade? Mokwongo kaluwore gi directive kata mana chik mane jatend piny owacho miyo migosi Matiang'i gi migosi Boynet jumbe moko manok mokadho. Onego girom gikel lokruoge manyalo konyo timo neno ni migawo mar obila omed teko kata oketi okang' moro maber manyalo konyo. Koro apani pek mar romo manobedo nochakore kanyo chieng' wuok tich. Orumo kawuono ayanga e Kenya School of Government Nairobi. Apani pek ne mana jiwo weche arita ne Jo-Kenya. Jiwo weche arita ne Jo-Kenya. Kae tinyalo wacho nang'o kotenore kod weche go kuma bende koro waneno ka lokruok oketi koni kod kocha moloyo kaka nanga kata uniform ma obila rwako bende aneno ka owachi ni koro to idwa ni mondo mi oloke. Iparo ni loke ni bende en gima ber to ka en gima ber odhi konyo nade? Aparo ni en gima ber nikech king'iyo uniform kata mana nanga mobilo osebedo ka rwako e kinde mokadho ahinya Jo-Kenya Police. Ineno ka en nanga moro ma dal kibedo chieng' ok bright ahinya king'iyo moket kawuono ma ne osidhi gi jatend piny owacho. En nanga moro ma biro ma blue momorore kasto long chal gi koti ma kaluwore gi kaka ne jatend piny owacho lero en gima dhi konye miyo ineno obila ka nigi mabor ma ka iriembo kata ndara tineno obila gi mbele ing'eni ma obila mana ka kata ka nineno ng'ato ka wuotho e gweng' kanyo cherore ing'eni ma en obila visibility mane gima ne ng'iyo. Aparo ni mokwongo en nanga ma smart en nanga maber ober mar neno ober moingo mane obila nitiere go ni mobila nitiere godo poge gi nyathi sikul ne bedo matek matin nikech king'iyo kata mana jo traffic mar ndara ng'eny uniform ma gin godo skunde ni godo primary koro gichalre ma yudo ka jonjore moko nodonjore yudo ka ng'ato oloso koro nigi uniform machalo oloso uniform ber be koro en police okago ji e kor gweng'. Aparo ni kodhi oket mae
kaso kere chike ni police kene mabedo kode iyude kamoro achiel ma ka one kode ma opogore ipenjo mani iyude kure aparo en gima ber kendo en gima nyalo dhi konya ahinya e migawo nero mar obila visibility masani paro ni koro onge kaka ni nyalo neno kaka chino kocha chande ka wane weche manyien tiwinjo ni fake police uniform samoro jomoko giringa gidhi kamoro ni gin obila to gi kata kuma ji madhe kongo to giwuondo ji ma ji omenda to kare gin obila e paro ni maendi onge ng'ama koro nyalo duplicate mondo chako bed god machal kamano gima timore JF ja Kenya riek nyalo kete kamano to kiny pok inene street ka ng'ato olose rwake ja Kenya riek taparo ni mana chik koketi mag guide uniform kata gik mag police ama rimo osebedo ka irito oket uniform be under them manyiso ni ko yudi gi uniform mar police nitie chik monego bed ni kaoni mano kelo e lokruok mar ariyo ma otim ma Kenya police ore gi obila mag kanga e peace kingi obila mag e peace kingi uniform gi mane gin godo uniform moro mabiro mag grey moro green long green mamalo cha biro mag brown kore yugi gibedo gi uniform achiel aparo ni mondo mi koro ng'ato do duplicate to pe ni wuok e migawo man tipani riwo gine AP ka achiel kod police ni eri Kenya police ipani odhi bedo sani koro winjruok margi dhi bedo machalo nikech ing'eyo ni kinde machon chande kata kane winjruok e kindgi ne ok ber ahinya neno ka samoro yudo ni obila mag kanga gi kibedo kod problem kod Kenya police iparo ni sani ma nyiso na aparo ni ma en gima itemo tim mondo kel kwe migawo mar obila adier kaka iwacho e peace gi regular police kata Kenya police kaka ong'ere ok osebedo ka winjore kata kor gi operation moro yuni kaka anyoja Kenya pogruok nyaka betie nyaka ng'ini police dawo kendo ni e pio go police moro kocha police ni bogo ipi osetimore kata mane alwora mar Kisumu county dire moro chiene ka Kenya police oyudo AP ka ko gik moko ma bande moro ma onego dhi omaki gi makamen ni magi gitero kune to gin police gite kora pane kodhi oket gi under one command ma gibedo directed gi ng'ata achiel gibedo gi uniform machal gibedo migawo man gi nyinga achiel mar obila apane dhi bedo maber nikech koro mondo mi chalo joma ne department achiel ok nyalo gwandru iparo ni gidhi kawe mayot nikech maendi to ero koro kere mowacho gi Matiang'i gi Boynet ni idwane mondo giriwre to gin kaka obila ipani gidhi kawe nade aparo ni nyaka gi oppose fich ma kata gi oppose ok dhi konyo nikech president is the commander in chief of the armed forces mag gin police go ma kata ka gi oppose ma nyaka bedi to ok dhi konyo ahinya oppose nyaka gidhi Ero kama na Evance we wakaw yo matin ka bende kura achiel kachiel bende wabro we mondo mi ka waduoge thuolo mar ariyo tibro winjo ni to ker Kenyatta to no lose yo machalo nade bang' ka bende ni se winjo kaka Matiang'i ne olose wach machalo koda maindi Kamoro moro mainti wachako duoge thuolo mar ariyo mana kaka na nyisi mano ero winjo kaka ker Kenyatta bende ne oloso e romo machalo kamano. Today I am proud to launch the policy framework and strategy for the reorganization of the National Police Service. I believe it reflects the ambition I expect, and its recommendations are actionable and will be implemented to completion. Going forward, I today direct the Cabinet Secretary of the Ministry of Interior, the Inspector General, the National Police Service to proceed as follows. Please be seated. 1, we must eliminate overlap and duplication in reporting functions to reorganize the National Police Service command structure in conformity with the National Police Act of 2011, and to assign specific and distinct functions to the Deputy Inspector Generals and the Director of Criminal Investigations. 2, the Deputy Inspector General, Kenya Police Service,
will now focus on public safety and security. The Deputy Inspector General, Administration Police Service, will from today focus on protective and border security, as well as combating cattle rustling and banditry. The Director of Criminal Investigations, the DCI, shall focus on criminal investigations. 3, in order to eliminate waste, duplication, and overlap, we will integrate 39,680 Kenya Police Service and 24,572 Administration Police into General Duty Police Officers under the command of the Deputy Inspector General, Kenya Police Service. That will leave a total of 64,252 police service, general duty police. Given the unified command, we can now, from you, DIG, expect better security for Kenyans. 4, we want to institute refresher training for all new general duty or GD police officers to instill a common understanding of police station work and to build a feeling of pride and mutual loyalty that will be symbolized by a joint pass-out parade. And 5, to introduce better visibility of these police officers by introducing a new uniform. Na tungependa tuone hiyo uniform. Further, to solve the problem of housing, police and prison officers, and also, as I have indicated earlier, to better integrate them with the Kenyans that they serve, the policy of mandatory and free housing for junior officers in institutional houses is hereby abolished, and instead, house allowance for all ranks of these officers will be provided. To effect the new policy, I also today direct the National Treasury to initiate the termination of all leases with landlords of police estates within 90 days of the effective date of the new allowances. Officers in these estates will be required to enter into private tenancies with property owners. Evance chakarwaki studio. Evance isaneto weche moko bene nitiere kaindi mabene ne otimore e sector niri marobila. To maloyo weche go koma tiegruok kata ndikni courses mabene koro nyalo konyo apisas manyine e tijgi. Paro ni madhe konyo nade. Apane en gima ber, iluongo ni refresher courses. En gima ber nikech nyadi mang'eny king'iyo police. Yeah. En kosedhi okawe oketgi giringe primary school moro, oyudo ka en kore ok wang', en gi lekene te, en gi onge mbala, to tere kiganjo, kose kiganjo kamipuonjogie okete police. Ng'ani en ng'ama kata nyis chik mar Kenya okia. En mago kung'e. Ebe miyudo ka polise go jopiny, samoro ng'anyo nitiere, kama polise okwe ng'anyo, polise okawo japiny gi ng'wecho, to koredo kunyi egoye. Apane refresher courses mane jatend piny owacho olero gi inyalo konyo ahinya nikech dhi miyo polise ng'eyo gik monego tim. Mokwongo odhi puonjo weche mag chike. Nikech ng'eny polise ka ok na chayo polise. Iyudo ka ng'eny gi moko nowe kata gi klas 8, moko e form 4, to kaw gi akaw to dhi oketgi.
course moro motegno madiang motergi ma nyalo wachi en mana physical exercise kaka nyalo go ng'ato dho nyalo lawo ng'ato to ka diang ketgi gi courses ma iketo gi ma refresher courses ma gicha jo mitiego kendo iparo ne gik ne gik monego gitim iparo ne gik kako bila ratiche dhano en magi ma e katiba en chapter magi ma onego ka nitie gima kama timore kata mana like a riot onego gika ma e boundary monego gike ok dhi to the extreme kata kadhi apane na paro maber ahinya odhi konya ahinya iparo ni mind idhi duoko chien weche gweko mag kata police brutality mabende wasenene kine ka kine molo ka ng'anyo nitie tedo ni samoro bila tiyo kod teko mathoth ahinya ipane mind idhi duoko chien weche gweko mag police brutality aparo ni nyalo duoko chien mana ka bende migawo mar obila ma otele kanyo gi migosi Boynet wuok oko motegno o implement kata okete tim chike madwaro ni koro obilo doge tiegruok ijiso gi ni tiegruok momini dhi kete tim mondo ikonyo godo japiny ok in japiny polisi onego bed osiep japiny king'iyo piny libamba ma Tanzania polisi ko biro maki to ndugu yangu naomba nikushike agombo mondo maki okwai kendo lero ni agombo mondo maki onego gima chal kamano bed Kenya oldo konya bedo directly to bed gimoro ma police bedo siep gi japiny ma ngene sani ngene kineno kata kama wantie ni kiwuok oko e studio ineno police kuchunga ibe mana ni wach moro sekethore ibe nango setimore ka wan onge makosa nikech ing'eyo ni next thing ni police dhi por kuomi gi luth kata gi bunde kata gi kick opo kergi courses gi apanya bedo maber gidhi ng'eyo ni wagika to nyisgi ni en mandatory ok inyal tamuri kitamuri to wuoge e police force en gima nyake dhi en gima compulsory kai to Evans weche gweko mag ute mag obila bendo serio ka kelo ng'ikruok kata achiedh nade koni kod kocha mondo ni obila kaka obila dak samoro yudo kaka gidak bende samoro miyo gibedo jok ma samoro ni gimirima ahinya injo ka kir kano loso to wacho ni oyie mondo mi gigol pesa ka ruok e duol ma ochung' weche mag omenda the treasury mondo mi oneni ogol omenda mondo ng'i kaka weche mag dak mag obila bedo maber mondo gin bede jatend piny ni atimonu maindi mondo un bende utine jopiny maber iparo nade wachno en wach maber Jeff police thagore kisewuotho e police stations mang'eny yudo ka gidake gimiluongo ni mikebe gidake debe en mabati moro kanyo ma samoro in gi family gi nyithini madongo nikech ing'eni kaka police en ng'ama nyaka bed gi family ne seche moko en dhano nyaka bed gi family ne in gi nyari kama samoro sigi higni 20 wuoti nitie udak kod gi police station yudo kaka midake en gimoro ma ok nyalre kata kama inyalo ninde kidonjo mokwongo odiochieng' kendo liet aparo ni chenro manosechaki mar loko ute polise osedeko en gimodeko nonego bed ni osechakore ma police stations mang'eny onego bed ni kode en gima ber polisi onego dak maber eko nyalo rito japiny maber iyudo ka nyadi mang'eny polise to mirima kuom japiny oyudi kamoro odwa gera ge kuom nikech kang'iyo komodake in ida piny dak maber en odak marach tin emoriti ininde ot gotieno oriti oko odoko we nyithinde koninde mikebe neno ko nyisigi kendo yienegi koro ne ginyalo kata kombo ute oko in the next 3 months iparo ni maendi nyalo konyogi to aparo ni dhi bedo gi problem mathin idak e landi polisi buda kanyo ng'eni onyalo gere ageya gerruok moko samoro itelo ne bathroom moko meria samoro weche mariwo kaka gidak polisi koko ya kodi amene landi kora pani refresher courses ka bedhi konyo makara ka gidhi dak jopito ging'eni wagika tiparo na Evans ka bende koro waloso mogike lemo ma bende koro ofunji kod ker machalo kaka kiani AP regional commanders koro ogol gi ahinya wach ni gin tire unnecessarily onge gima lemo go ikotimo iparo nade maindi bende dhi konyo jopiny weche mag dhi konyo taxpayer e konyo omenda mane chulo jogi mondo mi koro ogol lemo machalo apani lemo ni kaluwore gi pacho dhi konyo diriyo kaka ogol gi no manyiso ni jok mano mako lemo gi moko odebro deployed kata mane positions mamoko manyiso lemo ni onge ko onge manyiso ni pesa mane dhi kama ng'eny nikech kaka lemo kata migawo department nitiere budget miketo ne pesa dhi kanyo mang'eny koro pesa inyalo tim other things moriwo nyaka gero ute polise go nyaka pesa nyalo wuok mopogore gi mano ka commands obedo reduce kata duok chien apani service kata mana tich ne jopiny dhi bedo mayot nikech sani kidhi go report kata kaka inja fam dhi manyo wach moro ka polisi anan polisi ok anyal wuoyo OCPD manyalo wuoyo ne ng'ani manyaka chiwo wach ng'ani ano kanyal wuoyo gochne migosi Boynet Nairobi Boynet kigochne simu ok bidonjo kora pani ki wanyalo reduce the links mantiere mang'eny kadha nyalo bedo maber man kanyo 100% ayie gi jatend piny owacho gi migosi Boynet gi Dr. Matiang'i gitimo gima ber odhi keto tich bedo mayot kidwaro garo to dhi direct adwaro gima kama okonyi ok na adhi ir police an OCPD manyalo OCS
iluwo kod ndara no duong' ahinya modieng ichope onge apani en gima ber erokamano ahinya Evance achiel kachiel kawuok e Oloo TV wagoni erokamano duong' ahinya mano ere kaka ne wadwaro mondo wanyisi mapiyo piyo weche go kuma bende ne otimore kaluwore kod lokruok ma bende ne oketi e sekta no mar obila ma pacho kaendi mondo mi weche mag arita kwe obed makare agoni erokamano duong' ahinya erokamano nyako chako rad kendo Kuku mar Wach Jeffalo